Erokamano Nyakораmogi, oimore Nyakораmogi odhiambo ma kawuono bang' winjo weche matuch kagi kacha e chenro mar duol. Tinende wadonje twak moyiedhi mamulo weche mag ratiro mag oganda jo Kenya. Twak madhi menyo ratiro kod okenge manitiere mag rito ratiro go. Wad kod apisa mar riwruok marango weche mag ratich oganda, The Independent Medical Legal Unit IMLU, William Omondi, madwa fuononwa ni to e Kenya ka sani wachung' kama nade e weche mag rito ratich jopiny, ka bende wan kod Jacob Omondi ma en jal manosekale midhiero mar rochruok mar ratiro, ma bende dhi lero matut midhiero manegi kale kendo kama gichope. Twagni en mana mar winjo sigana mag rochruok mag ratiro, to riwo kod ka penjo e wi ting' moganda duto kod sirikal onego kaw mar neno ni oganda oyudo ratiro margi. Yiena mondo arwaki e chenro Migosi William, inyalo moso jopiny. Amoso ni oimore uru. Erokamano nya Jacob, anyalo miyi thuolo mondo imosie jopiny. Erokamano. Moso nyikwara Ramogi Ajwang' ni oyawre duto. Ang'e ni Jakababa koro in jako yawre. Kamano. Erokamano ahinya. William, in kaka jahocho ma ka IMLU, inyalo wacho nade chal mar rito ratich oganda e Kenya? Sani chal nade? Mokwongo iluonga ni Milton Ochieng', atimo mos. Chal mar rito ratiro mar oganda e pachoka ochung' kama nade? Bineno ka sirikal orito ratiro mar oganda koso nitiere ng'ikruok moko ma pod neno nyaka sani? Anyalo wacho ni kama wachope sani, rito ratich oganda chal ka gima ng'ekni. Nikech kirango kaka serikal osebet katiyo gi ji sana kodok mohinyo kodok koka ng'anyo, tiyudo ni ji osehinyore mang'eny. Obed Nairobi ka, obed pinje mamoko. Wanyalo wacho ni kama wachope sani, rito ratich dhano kata oganda ok dhi kaka onego bed ni odhi. Pod nitie ng'ikruok moro. Pod nitie ng'ikruok. Erokamano Nyakораmogi, kwan osebed kigolo gi riwruoge mopogore opogore manyiso kwan ma jok mohinyore kinde ng'anyo, jok moroch ratiro magi e yore mopogore opogore. Kama intiere no nitie ng'ama oseroch ratiro mare. Bed noroch ratiro mare gi jafamilia mare, ng'ama ni kode machiegni, obambe, ohinye, ogoye gobila, otimne gimoro amora marach. Kawuono wan gi hawi mar bedo kod achiel kuom jogo moseroch ratiro margi, Migosi Jacob Omondi, ma bende oyie chiwo twak kod ler e wi gima notimore ne kendo gik mosekale. Koro Jacob, in inyalo wacho ni noroch ratichi e yo machalo nade, to ne in kama nade? Okay, erokamano. Kanyalo paro ne en higa mokalo 2025, tarik 7 dwe mar 7, chieng' Sabasaba. Chieng' Sabasaba ma ji luongo ni Sabasaba. Nawuok kadhi e yor manyo, karomo sa 9 kamoro ni Githurai. Nogoya gi gine, nogoya gi bunde iya malisasi wuogi e toka. Ogo gi bunde yi? Ya, nogo lisasi e iya kar ka muwuok gi e toka koni. Okay. Kuom hawi marach nokoyudo spine. Hawi maber? Kuom hawi maber, sorry. Kuom hawi maber nokoyudo spine. To nahinyra kabisa. Koro no oring koda hospital miluongo ni KU Referral, Teaching and Referral Hospital. Then kacha notimna bero, alafu noyud ka kidney en nyarogno gi nyarogno. Ya, nyarogno achiel ne lisasi oketho, mamano gol, alafu nyambich bende lisasi nochodo. Koro kar nyambich kar kae, daktachi wacho ni ne gichome. Koro kane gichome to ok nochome maber, abedo discharged, abet kacha kuom dweche 2, alafu abedo discharged. Koro kaduogo ot, tok thieth kaduogo ot, iya ochako kuot mobarre. Iyo kuot mobarre? Ya, iyo kuot mobarre. Matiende ni kaka ne gichomo nyambicha ne gichome marach. Achako duoko hospital. Koro koduoko hospital, koro kelo gicha koro nyuolo tuo moro ni fistula.
Fistula, yeah. Yeah, fistula okang'e kaka iluongo gi dholuo. Yeah, wabu describe maber. Yeah. Koro nadhi oko, ne wuok gi ewi penda kar kae, notucho buche ariyo, piny gi malo. Koro kata ka modho pi, to chwer kaka, ineno kaka fereji kiyaw to chwer cha. E kaka gigo ne chwer, kata chiemo kachamo to wuok kamano. Koro bing ni nase wuok osiptal, ochuna ni kuro kenda chaka dog the same KU. Achaka bet kuro for another 1 month. Koro ne gikwera ni kamuchope to koro tek, ok gine ka anyalo yudo konyruok. Kore ma osiepna moro no tuda kod jogi. Okay. Yeah, jo Imlu. Kinde ni duto te kane iyudo thieth, ng'ano mane konyi, ng'ano mane chudo ni kapok ni ng'eyo jo Imlu, ng'ano mano ochung' ni weche mag thieth? Okay, mokwongo kane adonjo hospital mokwongo mar Sabasaba cha, bil na nochulna gi osiepena gi jo kanisa, kanisa maleme, no otimona rambe gi osiepena gi family, ne gichung' koda matek ma wuok. Then achaka dok kendo mar ariyo, ochako chung'na gi osiepena, an gi osiepe adek ma anyawacho ni gichung' koda motegno, kendo alamo ne gi Nyasaye ni ogwedhgi. To gi family ginene, family mara ok ne giweya, nyaka sama uwe ni ok ne giweya, pod gichung' koda motegno. Then kanisa bendo chung' koda motegno. Koro e yo machiek, bil na ichulo gi kanisa, gi ginene kanisa, gi osiepe kachiel gi family. Okay. Yeah. Te sama ne masira ma kama yudi, kamoro ne untiere kar ng'anyo, koso ne un kama nade makoro mach no makieni? Okay, gima ne timre, kama nantiere ne bor gi ng'anyo. Dho chieng' no Githurai ji ne ng'anyo, lakini kama nantiere ne bor gi ng'anyo, namanyo shortcut manyalo dok godo, nikech na wuok tich, koro namanyo shortcut kaka nyalo dhi e ot. Koro kuom hawi marach, kanya mane bundo maka. But ng'ama nogoya gi bunde, ne ni uniform, norwako uniform. Koro an kano chiko bunde, tan nakia ni an mupima gi bunde ni, nakia ni an mupima. Kora napo, ing'eni gima poko timre ni anapo manaka ogo iya. But nene ko tingo bunde kama tok nangi no pima nikech one anaonge maandamano. Kuma ne ji ng'anye ne ni malo ewi roundabout. Kinge Githurai maber nti roundabout Thika Road. Tano goya bunde piny kamoro ni Kware area. Around dam moro ntiere piny kanyo. Ki chopo kamoro ni car wash. Koro you can see that distance. En kama bor sana. Okay. Yeah. To koro kuom ranyisi kapok no chieli gi lisasi, nitiyo to tok mano ero isebedo kitiyo, koso koro family mari to survive nang? Okay. Kane pok ogoya gi lisasi, na timo tije mag kibarua, to ok ne rach. Nantiere sawa, nikech nyithinda dhi school, ne gisome private school. Yes. An gi nyithinda 4, to duto te gine private school. To tok ginene, toka nogoya bunde, koro ing'eni life no duogo mo change kabisa. Koro yudo ka tegemea mana maybe osiepe, well wishers, ng'ato miye ma, ng'ato miye ma. Koro yudo ka maisha change. Koro kata tiji cha okanyal tiyo, nikech dakteche no nyisa ni koro sana okanyal tiyo tich matek. Bing ni surgery kalure gi surgery motime denda. Yeah, koro mane kama chandruok nitiere. Erokamano, pod abro duogo iri. William, aparo ni winjo gimosetimore ka, kendo kaka nobiro iru, mano taparo ni nyalo ng'eyo. Gima duong' mapenjo niya, en ting' mar ng'a mar konyo ng'at mohinyore e seche mag ng'anyo, mopogore kata gi riwruoge mok mar piny owacho? Ng'ano monego donjie mondo ne niya ng'ane ohinyore onego konye? Okay, kinono matut wach mar hinyruok e ng'anyo, moloyo to ka polise mohinyo ng'ato, mano onego bed ni en tij gine serikal. Ma serikal onego bed ni golo mtoka kata ambulance to itero ng'ano e hospital.
to bang' tere siptal to sirkal monego bed ni chung' ni ng'ano e bil mar siptal. Ma wan gima watemo timo en ni watemo donjo kuonde ma waneno ka sirkal ok ti tije malong'o. Ma ng'at moro amora mohinyore mano ng'ama chulo gine osuru. To polis machiele gi maginani be ichulo go ganda. Lisasi ma ichielo go jigi be gine en usuru mar gine oganda. Omiyo ananyalo wacho ni ng'ama onego bed ni kao ting'no en sirkal. To kuom ranyisi ka polis emochieli gi magina, ing'eni kiyudo hinyruok to ne gigo report, ibed gi OB number. Be en ga gima yot ahinya dhi donjo ne polis ka polis machielo ni polis nochiela gi magina mamiyi OB number. Ang'en useromo gi cases machalo kama. Bende ji bedo gi thuolo mayot mar dhi wacho niya, an polis emochiela gi magina, koro adwaro OB number mandiknegi? Ng'eny oganda kata ng'eny jopiny dawach ni uluoro dhi go gine report ka polis. Nikech ng'ato to be gina kare, nikech ka ng'ato chieli gi magina bohinyi ai kendo idwa dhi kata e gine e station mondo ichiw gine report mondo mi OB. Ok dawach ni ok osebedo mayot. To kaka IMLU ka wawinjo wach machal kamano to wan gi okinde ma watiyoga go to ginyalo dhi gi gine ng'ama ohinyore kata ng'at moro amora ma ratiro mare orochore e gine e police station. To okindno konyo ng'ano yudo kaka polis dimiye gine OB number. Lakini ng'enyne inyalo yudo ni kata polis giwegi kata kidhi kawo gine OB ti pudi rochi ok mi OB yo mayot. To ka koro kuom adier kata ka ng'anyo timore, tij polis onego bed ang'o e kind polis gi japiny mang'anyo? Nikech be samoro nitie samiseyo gweno tiseyo gwang'. Japiny nyalo kwanyo kidi to bayo polis, to polis nigi bonde. Samoro polis be mokwongo bayo tear gas. Koro tij obila onego bed ni en ang'o samitimo ng'anyo, especially kanugo report ka polis ni wadwa wabed gi ng'anyo mamuol? Tij polis samitimo ng'anyo en neno ni onge gine ng'at moro amora mohinyore. Tij polis en rito gine jopiny kata joma ng'anyo. To ka nitie ng'at moro amora ma seche moko oba polis gi kidi, polis ok onego bed ni kawo gine hatua magine bedo gine gi gine gi haraka mar kata chielo ng'ato gi magina. Tij gen mako ng'ama chal kamano tiketo gine e sel, to bang' mano kinyne to ng'ano onego bed ni tere kot. Mano e tij polis. Lakini ok kata ni chwade ni goyi turi. Onego bed ni nitie gine gimiluongo gi dho gine gi English ni reasonable force. Kata kigoyi to onego bed ni igoyi yo makoro ihinyi kata ituri kata ichieli gi magina. Tij polis en nikech gin joma obedo trained kaka digi gine digi ne kaka digi mak ng'ato ma ok gihinyo. Koro tij gien mako ng'ato, kete sel, ai bang' mano to gitero ng'ato e gine kot. Koro kaduogo komi Jacob, ing'eni chal mar fistula miwacho cha en chal moro marach ma nyalo miyo kata oko maduong' wuok, ka kuom joma mine wuok kata kar dag lach, oko maduong' wuok kanyo kendo kelo ga midhiero malich mokalo. Kaka Marini, aseneno nyathi ma nigi kes machal gi Marini ma koro oko wuok gi kapende ka. Condition ni samidak go iwinjo nade? Nikech osetimore tidak kode, iwinjo nade? To daktari wacho nang'o? Be nitie kama sama koro burumo mochangi? Condition ni ok en condition maber. Mokwongo
kata king'iri wuon gi jok midak godo, and especially ji kaka wan gi nyithindo. An gi my last born daughter en gi higni 2.5 sani. Anya paro nowacho ga ni dadi anatoa pupu kwa tumbo. Koro ineno gine. Koro teka na wuok kanyise nadhi hospital. To the first question mopenja eni dadi umefunikwa tumbo imeacha kutoa choo. Koro ineno ka yani gimora ilano miyo chando pachi. Alafu kupogre gi mano an bende kaka dhano. Ler mari kaka dhano cha. Sama giwuok kata ne kech kae to chunyi chido kata gi chiemo nikech en choo. Ok nadhi choo kawaida kaka ji dhi choo cha. Nadhi choo gi kar kae. Koro gini ok en experience maber. Ochi mokwongo chandruok mar ariyo ma en godo ni sama gini wuok iwinjo rem kabisa nang'o nikech choo wuogi kama ok onego bed ni owuoke. Then kitimo makosa, kana timo makosa machamo gimoro kaka watermelon, koro ineno kothe ka kodhi cha ing'eni gicha duong' to koro korire koro korire tino ka gini wuok gi gini wuok gi remo. Then another thing, kuponi abudho kapok achamo gimoro ni adenyo, koro gima wuok onge, koro remo ema koro wuok kar kae. Koro ok nene experience maber. Okay, sama survivors odak gi chal machalo kama, un kaka IMLU ukonyo gi nang'o? Ukonyo gi nang'o nikech ne usekonyo gi ma samoro utero wach ni e court, un gi wakinde mau, to yore mag thieth ukawo ting'go duto te, nikech awinjo kowacho ni nitiere osiepe ma pod kawo ting'ne, mano chako kawo ting'ne from the beginning, nyaka nobi iru, kata ka ng'ato biro iru koseroch ratiro mare gima chalo ng'anyo kamano, ere okenge mukawo mar neno ni ng'at makama koro dak e ngima ma at least obedo gi geno? Koka korwa kaka IMLU wan gi gine waluongo ni pillars adek. Nitie pillar mar ocho, to nitie pillar mar gine miyo oganda sana joma ratich gi orochore thieth. Ae mar adek wanyalo tero gine wache court. To kapod wach ni ka ng'ato ohinyore, gima wakwongo ga timo en tero ng'ano e gine siptal. Ae ichiedhe. To nitie joma seche moko inya yudo ni ohinyore to ok ohinyore ahinya, mago ithiedho to doka e gine itijegi. To nitie joma seche moko inya yudo kaka kes mar ng'ane Jacob. Nitie joma wachulo ni gine ni bill. Kata konego bed ni tero ng'ato e yeng'o, to waneno ni ng'ano watere e yeng'o bothiedhe. To ka en kata bede gine e ward, mago be wachulo. Koro kodok koka thieth, to wathiedho ng'ato ba gine ba ng'ano changi. Koro ka ng'ano osechango, eka koro inyalo luw wach mar kata gine court, kata miye ocho. Mano e gima watimo. To koro familia mare samoro en ng'at mohinyore ma family mare koro onge namna, nyithindo koro ok nyal dhi skul, kanyo to udonje nade kaka IMLU? Sani pillars ma wacho adek go ema sani wang'iyo. To kawadhi gine wach ni gine higni mabiro, nitie gima wadwa chako miluongo ni socio-economic empowerment. Ng'iyo kaka dikony gine familia go, kata ka ng'ato ne ohinyore, ng'iyo kaka dichakne kata gine gimoro kaka ohala matin. Nitie jo seche moko ng'ato nyalo hinyore to ok doge tich, lakini pok wachopo kanyo. Jacob, kuom ranyisi jok ma ni around manong'eyi kapok ni yudo hinyruok, kendo jogo masani ong'eyi to ging'e chal ma in go, mopogore gi family mari, joma oko kawi nade? Nitiere jomoko ma iwacho ni in go osiepe moko adek mabeyo makonyi, be nitie osiepe moseringi at least king'iyo joma ne ni kodi machiegni ni koro chal ma in go
ma kibet butgi to samoro ok odwa wuok gi kapendi ka. Nitie jok mosetemo nyisi ginene akwede moro. Okay. Gima nyalo wacho kanyo en ni definitely nyaka yud jok ma sama yudo chandruok to oginene okwedre owuok kuomi nikech ong'eni nikech koro sani in gi chandruok, maybe idhi kwaye gimoro kaka pesa. Koro kuom ranyisi ne family, the entire family marwa agone gi erokamano nikech onge ng'ama oseringa kata kagone gi simu anytime gi chipin. Kadugo kuom jok kata maybe neighbors manong'eya chon gi kaka sani en ni joka ng'eny gi gikoni ni gilamo ni Nyasaye kendo gimor ka gineno kichango, lakini ng'ato koneno kigone simu maybe o take time mondo receive simu nikech ong'e ni gima bire pache ni ng'ani dwa kwaya pesa, koro mano challenge. Ya ng'ato neno ni idwa kwaye pesa. Anyalo paro gimoro last week ne nitiere ng'at moro ne wang'iyo kode sana kane pok ayudo chandruok. Koro nowinjo chandruok mara, koro kata osiptal ok nobiro nena, lakini kan wadhi romo kode kamae yo achiel nogona kona mapok ginene, nogo kona modhi. To pacha nobiro ni ng'ani paro nadwa kwaye pesa ama ng'ani paro nadwa penj na dak nobiro nena osiptal ya. Koro nyaka yud jok ma oyie kodi gi condition no, to nyaka yud jok moko ma bende ginene ok oyie kodi, neno ni baden. Jomoko neni kaka baden. That is, yeah. Okay. Erokamano ahinya kuom miyowa pachi kendo nyiso adieri gik misekale nyaka ne yud chandruok ma kamano. En adier ni ji mathoth kale gik machalo kamagi, kendo kinyalo yawo chunyi mondo iwach kodwa kama to wang'eyo gima timore kendo kama inyalo yudie konyruok. Kuom ranyisi ratiro ma walose ni oroch ratiche gobila, to ka ng'ato roch ratiche kata gi family member moro, samoro en miyo moro ma obambi gi ng'at mong'eyo, mago budonje kaka imlu koso mana ng'at ma serikali morocho ratiro mare. Wan kaka imlu weche ma wadonje gin gik ma joma gine serikal gine orocho ratichgi. To nitie gine organizations mabe wagine watiyogo. Okay. To gine magi seche gine gidonjo ga weche makata gine wach ni ja family ogine ohinyo nyawadgi kata nitie kata miyo moro ma gine japiny obambo mago sani podok wachako donje. Okay. To kuom ranyisi ng'ato kaka Jacob ing'e ni seche gi okale mathoth kendo adier kata kitemo paro no winjo maber kata ni pache oseduogo kare, odwaro hocho mang'eny. Utero joocho kinde marom nade? Yani joocho limo gi marom nade mondo ne kaka chal margi? Nitie jatuo kithiedho nyaka lime sate. Be nitie joocho malimo gi sate mar ng'eyo kaka koro gichalo, kaka gidhi? Gima watimoga en ni kapodok wachako gine ocho to jaocho timo gimiluongo ni gine assessment mondo ne kama gine wach ni impact mar gine hinyruok kata damage. Koro bang' mano eka koro iloso gine gimiluongo ni sessions. Koro kuom sessions gi wakuongo ga gi sessions adek. Ka wasechiwo sessions adek to kendo pod watimo assessment. Koro bang' mano pod inyamed ng'ato sessions kaluwore gi kama gine ochope. Okay. Gi kama kata gi kama ochope gine chango mar gine paro. Koro mano e gima watimo. Okay. Seche moko nitie joma nyalo kawo kata sessions adek to gin kare, to nitie joma nyalo kawo abich to gin kare, to nitie joma nyalo dhi nyaka gine 10. Okay. Nitie gima luongo gi dho wagunda ni lack of accountability. Rem bedo jaratiro kata bedo ng'at ma wacho adier kata ma keto gik moko kaka gin. Maeri osekelo rocho ratiro mar oganda marom nade? Rem bedo joratiro. Kuom ranyisi sirikal ng'ato nigi ratiro mar ng'anyo, to sirikal obuono kata chik mar doho mano wacho ni kik polis chwad ji to dhi orodh ji mohiny ji.
Maeri useneno koserocho ratiro marom nade mag oganda? An dawach ni sani kama wachope wan kama gine kama rach wan kama ok ber kata matin ne ginyane nono sasa ya mantie ng'anyo to nitie joma imaka maka kaka yan gine ng'anyo ma yando timre ni dwe mar gine ne dwe mar tarik pira yoga beach dwe mar auchiel de joma no maki to bang' mako gi nitie kama no magi kuom ndalo madhi gine abich kata gine ndalo adek nyaka ndalo gine abich to bane gilal ai bang'e kano wegi kani neno hali mane gintie no sandgi to kaka be bang'e kaka nitie kama no tergi yot ma ne pokorumo ai bang'e kani wegi to wegi awegi ne ndara saa gine saa par mothiri aya kendo ka wadoko ka goyo ji podi goyo koro kama dawach ni wantie nyalo bedo gine ata malo kata gine piera birio kodoko ka rocho ratiro mar dhano ji mako ke jomichielo gi magina nitie joma tho e gine e isel to nitie joma imaka maka gine aweya makata no onge ng'anyo kaka koro Jacob wachonwa ni no onge ng'anyo to mach no make maji mathoth bende mago osetimore negi koro un kaka Imlu uka okang' mane mondo upromote accountability be nitiere kaka un gi programs moko manyalo miyo sirikal kata jopiny bed jok ma joratiro be upuonjo gi tutiyo gi yore mage mag puonjo oganda kaka Imlu wan gi gimiluongo gi dho gine gi dho bwana ni community engagement forums koro nitie kaka waromo gi jopiny Kenya mangima to wapuonjo gi kaka onego bed ni gidak gi serikal kata kaka oganda asana kodoko ka gik moko kaka ng'anyo gi luwo ratiro mar gine dhano kata luwo ratiro mar joma gine karo bed jiran mohinyo da kaka gi report aya kendo nitie joma waluongo ni human rights monitors wan kod gi e Kenya mangima masasa ya ma gineno ka kienga ma gine serikal orocho gine ratiche to gichiwo gine ginyisowa to wakawo gine atua aya kawe mano kaka Imlu wanie gine conveners maga police reforms working group to mano gine mano riwruok mar gine NGOs kata civil society organizations mawatiyogo manono kaka gine serikal implement gine luongo nango reforms mano kele gine e police ai kendo nitie romo mawango mawaromo ga gi jotend police to gibedo imigi gine ipuonjo gi ai bang' yudo puonjno to nego bed ni gitero puonjno e gine stations mag gimo mopogre koro mago e gik mawatimo kaka Imlu to nitie samoro mane wawacho ni nyalo se gweno tise ogwang' ni samoro kata japiny bende manyalo miyo mirima donj kata nobila mahinye kaluwore gi gima japiny timo japiny ne seche murado kodgi e public forums unyiso gi nang'o kochopo kor ka ng'anyo ka gidwa ng'anyo nikech adier waneno ga ka ng'anyo timore to gik mopogore gi ng'anyo bende nitie manyalo wang'o kata iyo bila adier mobila bende koro kata ka walaumo to wang'iyo niya gineno kako rifunjo biashara mar ng'ato ikwalo gik moko kinde moko nokwal laptops e dukni ka motieki kabisa laptops duka koro un ere gi munyiso jopiny samuromo kodgi e public forums sama waromo kodgi e public forums to wanyiso gin mokwongo kapok idhi e ng'anyo no nyaka bed gi gine barua aya mar ariyo ka gidhi e ng'anyo to ok onego bed ni ng'ata ketho mwandu gine
jopiny kata donje duka to kwalo gik moko. Ai mar adek gima wanyisogi en ni ka gidhi e ng'anyo to konego bed ni gihinyo ng'ata kata gichielo obila gi gine gi kidi kata gi timo gimoro amora mad kes gine mad ketha chik. Tiyudo ni nitie kaka imlu ka wang'eyo ni seche moko ng'ato odonje gik moko kaka kuo kata hinyo ng'ato. Sani joma mago iluongo ni gine goons. Mano ka wang'eyo ni ng'ama chal kamano to ng'enyne ok wahinyo kawo gine ting' mare. Okay, kuom ranyisi mago gima be ketho nyingwa. Mago nyalo ketho nyingu. To kuom ranyisi kata ka sama gima kamano timore, ing'eni japiny bende nyalo hinyo obila muyudo kogo obila kabisa, mano bunya kawo ting'ne mudhi uthiedhe nikech au konyo jok ma sirikal orocho ratiro margi. Japiny bende oyudo obila e kona moro mogoyo mohinyo, bende unyalo kawo obila ni ka jowete ne pok obiro mudhi ukonye, kaponi nyalo bedo ni un gi jowete mantie machiegni koso gin to koro gikonyre kendgi. Sana gima wawachoga en ni wan ng'ama wakawo ting'ne en japiny. To kodoko ka obila nikech obila okine ka gin serikal nigi gine nigi chenro mare mar kata gine oket nigi nyaka gik moko kaka insurance kata ka gihinyore to serikal ema tere yango hospital. Lakini ka seche moko wayudo obila kohinyore to wan kaka jogine civil society organizations to gima dwa tim kanyo gi kanyo en neno kata gine obila wetene kata kaka dwa geng' jopiny mondo ng'ani kik med hinyore. Lakini kodoko ka uting' ma tero obila e hospital mano gin gi chenro margi. Okay. We aduoga ne kuomi kendo Jacob, en ote mane mar hocho minyalo nyiso jok mosekale midhiero machal gi mari, nikech ang'eyo ni isewinjo mapek, isewinjo malit, iseyudo dok chien, gik mane timo koro ok timre kaka pile. Koro en ote mane minyalo nyiso jok mosekale midhiero machalo kama, to moloyo e lwet jogo monego bed ni miyo gi arita? Okay, gima nyalo wacho ne gi mokwongo en ni koponi iyudri e situation machal kaka mano, gimokwongo jikubali yieri kaka ni koro mane ng'ama in iwacho ni ng'olo kiyombi ng'olo kiyombi kosebiro to biro kosebiro to osebiro. Koro yieri ni an koro kuom ranyisi an kaka Jacob ma koro e condition mantiere to koro gisani we ayie ni mae gima an kiseyieri tidhi yudo ka tich bedo ni mayot. But kapod ginene dho wagunda luongo ni ki I live in denial, to iyudo ka tich bedo ni matek nikech nitiere gik moko mane inyalo timo previously to sani koro ok inyal timo gi nang'o nikech condition ma intiere cha. Aya ne jok ma kuom ranyisi ne jok ma dhi e ng'anyo ma odhi e ng'anyo wuok ka ni an to koro adhi e ng'anyo seche go idhi ng'anyo tini dhi ng'anyo idhi rakri gi obila to obila to mi magina into samoro iting'o kidi samoro ng'eny ji ting'o simbe by the way ng'eny ji ng'ato yudo koting'o kata simu. Okay, an gima nyalo nyiso gini en ni onge tiende mondo mi dhi e ng'anyo in ginene kaponi jatelo cha emokiyie kode to the best thing en ni rit dhi kaw kura kionge kura to dhi kaw kura tirit ko chieng' ochopo chieng' yiero to dhi tim ng'anyo mari e debe, tiende ni dhi gole gi through ballot. Mani dhi yudo ka iginene mani dhi yudo ka ikonyri mathoth moloyo wuok ni dhi e ginene e ndara. Another thing, ojendewa masani juero gima waluongo ni peer pressure. Peer pressure kieni aole mag bese. Aole mag mbese ni emoseketho ne ji mang'eny
temo semiyo ji mang'eny ohinyre. Kopo ni ji nyalo weyo wach mar ahole mag mbeseni, ni ng'ane otima be koro wadhi atim, iyudo ka gine kata e group moro ni twende, wadhiuru. Wach mar wadhiuru ni ka kijende nyalo were kode, anachung' ating' msalapan kaka wuon. Inyalo ka ng'anyo, tek mar ng'anyo nyalo dok piny. Nikech iyudo ka ng'ato odich kien. Gimar adek ma ginyalo kwayo nigi mondo gitim en ni, kopo ni chieng' ng'anyo no, many gimoro mondo mi itim. Ji kaka kijende, nitiere gik ma ok ochuno ni nyaka ndiki e tich gi sirikal kata gi NGO kata gi ng'ata ng'ata ka inyalo ginene inyalo yudo pesa. Hapana. Inyalo chako kata ohandi moro matin. Nikech ok wanyal wuonde ni kata tich onge, yes, to onge ng'ama pok omuloga kata 3,000. Kopo ni in kijana iheri adier to ibe gombo bedo gi future moro maber, lam Nyasaye kopo ni onyalo miye gimoro matin, chako ohandi moro matin mondo mi okelni income. Sama iyudo income, sama iyudo ohandi moro matin, tidhi koso kata time moro ma osiepe dhi nyisi ni mondo wadhiuru. Tiende ni yani in busy. To ne joma osehinyore, samoro inyalo nyisogi ni konyruok in niyudo nang'o, ng'ama nofwari kuom Imlu to gin ginyalo timo nang'o. Samoro nitie ng'at ma bende neni sani to nohinyore to othuthni othiedhore kende, samoro kata oseuso mwandu gi te. Koro inyalo nyisogi ni to nitimo nang'o michopo ka Imlu. Kalure gi kaka nachopo ka Imlu, ing'eni bil mokwongo mana dhi osiptal cha nen over 1 million. To mana kaka lero ni mokwongo ni osiepe gi gine no osiepe gi kanisa ema nokonya machule gi anyuola. Aya, kendo mar ariyo ochako biro around 920,000. 1,000. Koro iyudo ka SHA, yes, an gi insurance, gi health insurance ma en SHA, to out of 920 iyudo ka SHA nochulo 180 kende. Koro ka pesa modong' ni ong'eny. Aya, mano bende osiepe ka, the same osiepe ka gi ginene gi kanisa, family wachulo. Koro mar adek ni, koro ma achiel kuom osiepe na mano nyisa ni yani ni wea connecti gi jomoko mondo okaw ni tingni. Adier ka no connecta kodgi, jogi they are very friendly. Anyalo gone giero kamano sana. Nikech ne gi organize ma orna ginene, gi orona taxi kata Uber to and fro osiptal dhi giduogo to giketa for everything. Chien kanyo na winjo kimulo wach johocho. Honestly gioro nyaka johocho e ot. An oseorna nyaka johocho ma jahocho bire ot. Kata sani onego bed ni Friday ma jumani jahocho no duogo kendo. Magine ma gichulo. Be ubedo ga overwhelmed? Be uyudo ga kwan marom nade mar ji mabiro iru ni samoro roch ratiro margi bende ji ong'eyo ahinya ma ginyalo biro iru? Nikech ji mathoth wacho ga ni samoro kama ginyalo ringo gidhie ni ka gihinyore to ging'e ni jo Red Cross ema chiwo gik moko mayot ma konyo nono kamano. Nitiere kuonde ma untiere ma ka ng'ato dwa yudo to yudo mapiyo? Nikech kata sani ang'e ni nitie joma nohinyore to gisesafa, gisesandore, gimanyo kaka githiedhre, mamoko koro lose kata hope, gionge geno. Ka gimanyo to ginyalo yudo kanye? Wan kaka gine Imlu, wan gi gine ofiswa maduong' ni Nairobi ka. To kawawe mano, wan gi human rights monitors ma wacho ni okere i Kenya mangima. Koro sa asaya ma ng'ato hinyore, to number 1 nitie gine namba ma wan go. Ma ng'ato nyalo goyo sim to onge gimochulo. Toll free. En toll free number. Ng'ato nyalo gonwa sim to bang' yudo simno to wakawa wachno. To kinyalo miyo gi namba no, samoro nitie ng'at ma nyalo gocho kiny. Inyalo miyo gi amiya namba no ma samoro
chenro ni nyalo konyo ng'ato. Koro gima namba no ibro chiwe. Abo chiwe. Koro mano e gima watimo. To bedo ni seche moko wan gi joma gine obedo overwhelmed. Mano daka wach ni gine ni wasechopo kanyo. Nikech kaka Imlu nitie sibtende ma waore gine jomohinyore. Subtal Nairobi kae wan gi sibtende gine adek. Nitie subtal yo Huruma, nitie subtal moro Westlands, nitie subtal moro Kikuyu. Kidhi gine Western, sani wan gi sibtende ariyo ma wan go gi MOU. Nitie subtal Kisumu, to moro ni yo gine Bungoma. To pod wamedo gine keto gine kuokwa MOUs moko gi sibtende mamoko. Kidhi Mombasa be nitie sibtal ma wan go gi MOU. Ma ka ng'ato thiedhi osiptal ma okun go gi MOU to samoro nyalo bedo matek chulo. Kuom ranyisi en kane gino timore ne osiptal mane en go machiegni ne en KU. Odhi othiedhe KU. Kama otimore mana gi kanyo to kunyal chulo ne kono nikech uonge kod gi ogirimiti moro koso unyalo mna konyo. Ka ng'ato dhi e sibtal ma waonge go gi gine MOU, mano ok wagine wachul nikech waonge gi jogo gi MOU. Wachulo mana gine mokwongo ng'ama wagine wasekawo kes mare. Waluongo ni documentation. Kanyo ka ng'ato pok oyudo service moro amora kuomwa, okwongo ga timo gine documentation ma ng'ano. Wakawo kes mare. Koro ka wasekawo kes mare, eka koro wanyalo nono ni to ng'ani dwa kony magine machal nadi. Ka en sibtal, tiyore e sibtal. Ka en ocho, itimo ne ocho. Ka en wach onego bed ni tere kot, be wanyalo konye mondo ter wach no i kot. Koro kaka wach ma Jacob ni usechopo kode kanyo nikech en gima ntiere ranyisi adier ni magina no kalo mowuok gi chien. Koro mare ni usechopo go kanyo, usetere e kot, koso pod uthiedhe mochangi kuchako. To bende polis ong'eyo ni nitie ng'ama mithiedho mane gi hinyo. Wan koka korwa, gima watimoga kaka kes mar ng'ane Jacob ni. Sani, gima watimo en neno ni Jacob ochango. Koro wach mar kot bo biro bang'e. To kot nitie okinde ma wan go. Manono ga ka nitie gine evidence moromo. Eka koro wach no inyalo tere kot. Lakini gima wakwongo timo ka ng'ato hinyore en neno ni gine uthiedhe. Ok dhi e kot mondo. Ok samoro ng'ato nyalo kawo higni 3 kochangi, to ka chopo higni 3 to polis bende bro wacho ni to nokunyisowa. Kano hinyore higni 3 mokalo, koro uterowa e kot sani, nokunyisowa ni lisasi marwa no hinyo ng'ato. Dong ineno kamano. Tek ni ng'ato nigi obi. Tek ni ng'ato nigi obi. Mano wach minyalo tere kot sa asaya. Kata obed bang' higni 3. Tek ni ng'ato nigi obi, to tek ni gine okil nokawo gine ma ng'ano, no document case no. Bakata o document case mar gine witnesses. Mano case minyalo tere kot sa asaya. Jacob, sani nikech ing'eni ka pono bila ema nochiele gi magina, ere kaka sani koro ikawo ng'ama obila, kata kiromo gi polis, kata kiwinjo ni polis biro, biwinjo ka in gi buok moro, koso ere kaka ikawo ng'ata ma koro iluongo ni polis kaluwore gi gima notimore ngimani, kata nyithindi kata familia mari, luoro moro biro kuomgi, koso ere kaka ukawo ng'ama jabunde? Ng'ama polis gi sani aluorogi. Aluorogi moingo kaka naluorogi chon. Nikech nalan ni jogi kara okochuno ni akibed jariche ka ginyalo timo ni gimoro marach. Another thing en ni ginene, en ni okanyal wacho ni gi chunya ni kata ni achukiagi. Ntiere pogruok e kind ginene miyo ng'ato luoro ng'ato gi chukia ng'ato. An ok achukia gi, an
aluorogi nikech ginene nikech gima naneno ng'eni kata mana nyithindo nyalo luorogi ka ging'e gima notimore ginyalo bedo maluor ka gineno obila. Gima luoro kendo en ka winjo gima muoch mano to pod chanda nyaka sani ka winjo gima kata mnatie nyamburke momuoch matek miya buok matek kabisa miya buok matek kabisa nikech gino nomuoch to nomuoch e iya koro pacha ringo ma apenja ni koso osegoya moro kendo ineno gimoro ailano. To sama ne gino goyi iwinje jako kalo koso nochung'e kodhi ogole ochwado mokalo koso? Gima nogoya ni gini nogoya moyudo ng'ato kijana moro e toka ma en manotho gi lisasi no. En mane lisasi onegi? Nogoya mokalo to noyudo kijana ne ochung' e toka koro ne kanyo ne en baria ginene gik moko mikete ndara ma geng'o mtoka kik gore ka koro nawuok side ma dhi town koro nadok side madhi yo madhi Thika koro nang'ado ndara mokwongo ang'ado gicha mokwongo awuok e service line adonje highway koro kating'o tienda mondo mi ang'ada doge highway madhi Thika ema nogoya go bunde koro kijana ni karo bende noluwa to ok nine waringo ne wawuotha koro be norito mondo ang'adi mondo obe ong'adi koro mane kaka ginene mane kane ogo ginene bundo goya. Be nitiere cases moko muse luwo ma ng'ato yudo chudo mare maber modok e ngimane maber imlu nochako karang'o pacho ka maybe be nitie cases muse luwo muloyo nikech wakili be nyalo yalo kesi higni 8 to bura loye un kaka imlu wakinde wose yalo moko magiloyo mochul ng'ato especially jomoyudo hinyruok e lwet obila? Imlu nochako higa mar 1993 gi 1993 kanyo ma Imlu nochake to cases ma waseloyo ng'eny lakini sani dawuok kuom cases ariyo mokwongo ne en case ma ne en yo gine Coast Kilifi mar nyathi ma ne obila onego to case no ne waluwo ba family no chul pesa madhi mokalo million kanene gine bang' chule kendo obila manonego nyathino be nokete iye kuom higni 8 case machielo ne en case mar manen gine mane nen Kajiado mantie pastor mane obila chielo gi magino kane akian ilaro wach gine kanisa obe case ne notere court ba nochule omiyo dawach ni gine tero wache court kao gine muda mang'eny lakini bang'e tuntie kaka ng'ato yudoga gine ratiro. Jacob, maybe wach mogik minyalo weyo godo jok ma kale gik machalo kamagi mana e sentence 2-3 kende wach mogik minyalo weyo go jogo eko ma bendo osekale kata manyalo bedo ni nyalo dwaro dhi e kuonde machalo kamagi ma tungni nitie? Mana kaka nawacho mokwongo seche ka ni ginene yieri wuon ne ng'at ma kalo e ginene ne ng'at ma kalo e gima nakale yieri oyieno osetimore yieri osetimore mano kore e condition mari gi sechego alafu bed gi yie ni Nyasaye ema thiedho ema chango ji to Nyasaye ma kelo yore mag yuto condition en aina kanyo temporarily lakini Nyasaye dhi locho ni ma idog kaka ne intiere chon to ne jok ma pod plan mar dhi e ng'anyo ne jok ojendewa ma dhi e ng'anyo kata ng'ata anyalo kwayo gi ni giwere gi wach ng'anyo police en oting'o Magina in iting'o Kidi Magina cha omie mar ginene omie mar obe ritre onge kaka ichiel ng'ato gi Kidi to ben gi ginene police bende en dhano obende en dhano bende iye wang' en gi feelings mage koro
ni ng'ato ka ng'ato mondo keep line mare. An kaka japiny onego bed na ng'eni ma en police to moting'o ni en bunde to ka tugo kod onyalo goya gi bunde. Okay, nikech sarumo maybe anyalo mi thuolo mogik iwacha ne wach mogik minyalo ego jopiny ewi gigo mwalose duto te kawuono kaka ratiro margi gimoro amora minyalo wacho mwatieko go chenro. An gima dawach en ni kaka Uganda wan onego bed ni wakawo ting' mar neno ni piny odhi maber kata ratiro kata ji oyudo ratichgi. Mar ariyo serikal onego bed ni kawo ting' mar neno ni kaka jopiny wayudo gine ratiro marwa. Kamano. Wach mar adek adwa wacho ni jopiny ni sasa ma ji dhi e ng'anyo to ok onego bed ni ji ketho mwandu wegi kata ji hinyo obila manyalo provoke obila. Mano wach ok onego bed ni watimo. Mara ang'wen tanyalo wacho ni obila tije ni rito jopiny. Ok en hinyo jopiny. Mara ang'wen namba wa mar gine toll free number en 0800 721 401. Inyalo nwane namba no? Okay, namba no en 0 8 0 0 7 2 1 4 0 1. Erokamano ahinya migosi William Omondi kaachiel kod Jacob Omondi. Erokamano Jacob kuom kayudo yie mondo mi imiwa sigandi kaka chalo gi kaka ni kale midhiere lwet obila gi okenge misekawo nyaka ni chopo ka Imlu Moresi. Nyakwara Mugi kawaloso e wach mara yudo ratiro ok ni wanono gima rach motim, watemo ng'iyo ni to ratiro mar oganda inyalo rit nade, to wan kaka oganda wanyalo bedo nade mondo mi kik watuomre gi sirikal ma samoro nyalo yudowa e bat koracham. Agombo ni mondo watieke gi kanyo Nyakwara Mugi. Ne en mor mara mar bedo gi wenda e studio kaka wuono mowuok e riwruok mar Imlu kaachiel koda wendowa mabende noyudo hinyruok kokalo e lwet obila gi thieth duto moseyudo. In ma intiere pacho kanyo, arita ni chakore gi ni wuon. Bedo ni wan gi jok manyalo konyowa, kik wadhi kama wanyalo yude hinyruok. Nyinga Milton Ochieng, wanere bang'e.